Kawachako en Ogai mar doho Martha Koome koro riwore kod jo Kenya madwaro ni mondo omenda mag basari migolo kod jotelo mopogore opogore koting'o jood bura choki kendo keti agulu achiel mar siro somo kendo neno ni somo bedo manono e pacho ka. Koome koni lai ma piny owacho tiyogo sani e siro jopuonjre mag mbalariany nyalo kelo pek ne jopuonjre mawuok e familia mochan ma nyaka sani yudore e kidieny midendo ni band mamiyo jonyuolgi bedo kod ting' mapek. Ogai mar doho owacho magi kinde ma jaleg kweth manokedo bura malo Millie Odhiambo e twak mare gi Ramogi TV koni gidhi bedo gi twak mana ni omenda mag basari ochoki kendo kete agula achiel ne siro somo manono ma pacho ka. George Bati miyo ler. Kaka odiechieng' medo wilore gotieno kendo jopuonjre osechako donjo e kuonde tiegruok mag mbalariany manoluonggie. Paro medo wuok e wilaya manyien ma sirikal tiyo godo e chiwo sir mag omenda ne jopuonjre madonjo e mbalariany. Ogai mar doho Martha Koome owuok ka jiwo sirikal mondo nono matut laino ka okoni ka oti kode kaka en gie sani to dhi kelo pek ne jopuonjre mawuok e familia mochando ma ema owinjo bed ni yudo sir mamalo kowuok kuom sirikal kaluwore ni thothgi osenyiso ng'ur ni oketgi e kidienje kata band madhi miyo jonyuolgi ting' mapek. Child who has qualified to go to the university can be there crying, saying, look, I've been put in band 5. Is it band 5? When I ought to be in band 1, and therefore I cannot afford to go to the university. And when you follow, you find the person, the child of a well-to-do family, has been put in band 1. Ka imedo manyo kenge mag neno ni somo bedo mayot ne jopuonjre mathurka. Ogai mar doho Martha Koome manoyuore romo mar duol mar kanisa NCCK koro dwaro mondo onywand omenda duto mag basari ma igolo kod jotelo moyier kod bede migepe mag sirikal kendo ketgi agula achiel moket ne siro somo. When you follow, you also find that there is bursary fund given from the taxpayers' money. Bursaries, how are they disbursed? Why wouldn't you put them in education and make education free for all? E twak mare kodwa e Ramogi TV, jaleg kweth manoke od bura mamalo kendo jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo koni kata bedo ni moko kuom jood bura nyalo kwedo parono. Yo makende mar konyo jopiny en choko omenda duto mag basari agula achiel ne siro somo manono. Ineno ka mbunge CDF golo basari. Jo MCA golo basari. Governor golo basari. Presidential nitiere presidential basari bene kanyo. Private entities be golo basari. Women rep be golo basari. Bingeni pesa ni de choke te. Tikete education. Bingeni education beda free. But nikech waonge coordination malong'o. Be unyalo loso ma e chik mondo ma otim. Ne wasewacho ni wadwaro ni mondo time e chik manyosa manywa romo gi education. Yes. No wacho ni wadwaro ni mondo kaw gigi te. Ang'e ni nitie wabunge mok be dwaro mano. Nikech ing'e ni basari ni be ka ng'ato chiwe to kore ka mi ting'ori malo. But kwadwa konyo jopiny mar adieri to wachok pesa gi kanyakla to keto bed free education. Jatend duond bura mar na Kenya Martha Karua okone sirikal nyaka many yo machielo mar siro jopuonjre ka oluoni masani nyisa kwede kendo dhi ng'ang'o kor jonyuol. This model, if implemented without meaningful public participation, is not only unconstitutional but also discriminatory. It exacerbates the socio-economic inequalities that already plague our nation, denying countless young Kenyans the opportunity to better their lives through education. Ka paro medore kendo kwano medo gore e wi yore mag reso jopiny e wi pek mag somo. Penjo en ni to bende jood bura kod jotelo mamoko moyier biro yie mondo gol basari e lwetgi. Wuotho chakore kendo wamanyo duoko. George Bati, Ramogi TV.